Kuti no sami ibiro de. Abiro ma puonjo pure karate. Mi go ja chie. Ino kija nyalo de chie no. Uko ngabor na kamoi. Ane ma go ka ju chiende ma chai ne mo e buluora. Koro ito da kifin ni goda. Kongi got na wa lo. Ha? Ino na jaman. Kote ni ane mo. Comunque, se vede? Abiro! Omera? Abiro res! Anyalo paro kinde machon. Uneno bwana ni? Joma nonego F-Chan. Magi achiel kuom jok mano survive. Wanyonyi! Awinjo kiwacho wach moro maber kabisa. Ibiro mondo ipuonj ng'a? Ogure! Ang'o? Karate! Igo puonjo sani! Uwinjo? Ansema mara osebiro. Koro winjo? Ker jogo dhi oywe. Ne dhi uywe matin, apuonjo pure karate matin. Kadi fundi karate ni no. Yalo konyi ni jachiere cha. Puonje. Bas. Ywe uru kanyo. Simba. To laka to kiki ket piny. Kaka kipuonjo. Opuonji. Apuonji niya. Kokoro kako direct. Gumkado. Mano mi gogo je chien. Tere ni. Kiswe ni. De chien no to. Ywe. Aya. Koro. Iwacho ni? Atire gi? Kwani. Kwani. Mana. Titieko de chien. Kori wacho ni mano iluongo ni outside punch kod inside block. Block. Nyaka backward ang'o? Koro gimite. Emane gima puonji no. Iwacho ni ami outside. Ataka look outside. Kacho anyone gi buomba. Tachaka goye machielo. To gimane kaka iwacho. Koro bonsa. Adwani gigo. Koro tima ta kram kod wi. Aya. Itima ta kram kod wi. Koro ibedo ni. Iba chie. Tiende ka mundo koja. Kado.